Kawadonjo weche mag tuke ni toki gini ochiko tim mar KABRAS RFC koro yudo loch margi e tuke mag rugby tielo mar Dala Sevens tok loyo tim mar oyudho points 19 kuom 5 e finals manobagi midhiambo ma kawuono e alap ma Mamboleo Showgrounds. oyudho noloyo try margi mokwongo dakika machuok kapok jotugo odhi e yweyo, try manolo kod jatugo John Okoth. KABRAS kata kamano noyudo duoko mapiyo tok jotugo wuok e yweyo e kinde mane Roivon Ambale okalo jotugo gi ng'wech kendo loyo try margi mokwongo. KABRAS noyudo thuolo mar medo try mar ariyo e kinde ma Mathias Osimbo nomiyo Derek Ashihundu opira kendo loyo try kapok Ambale medo points ariyo e wiye mane omiyo KABRAS loch mar points 12 kuom 5. Kenya otieko thuolo mar 13 e piem mar Commonwealth higani manobagi e boma ma Glasgow e piny Scotland ka Kenya oyudo midila 12. Ranyisi ni Kenya odhi nyime gi